favor gi nitere joma system nyalo favor kose en gino ma ibiro ng'i kaluwore kod kaka ng'ato osebedo katiyo ne jopiny. Ng'ata ma ndiko wacho ni notiende system bro favor achagira Rarieda en funny constituency in the sense ni en constituency man gi dhoudi ariyo Asembo gi Uyoma, and Asembo gi Uyoma nosebedo ka wilre e telo from 1988 ka Bob Jalango no chako, and then 92 ja Uyoma achieng' oneko kao, and then 97 ja Uyoma nuore odeny ngure, and then 2002 ja Asembo koro sedhi kamano. 2007 ja Asembo machielo Tuju ng'ane gumbo kao kuom Tuju, and then 2013 gumbo nuoyo, 2017 ja Uyoma duogo. So en ga gima chalo pendulum, odhi Asembo odhi Uyoma, odhi Asembo odhi Uyoma. Gima funny gi Rarieda en ni Uyoma mutiende ae nigi 3 wards, Asembo ma neto ae nigi 2 wards. Apparently akia kaka Asembo man gi 2 wards nigi kura mang'eny ma duam na romo kata yudho Uyoma man gi 3 wards. So kagi go kura mar dhoudi, ng'ene yiero mokalo neto no obedo disqualified moko chung. Kagi go kura strictly ki dhoudi to otiende bro yombo gi very small margin. Kapona Asembo ramo ni nyaka gi go kura ni ja Asembo and then jo Uyoma gocho ni ja Uyoma, then otiende will have a very small margin unless ni jo Uyoma gi moko bende oruko kode mogocho ni ja Asembo. Kagi ng'iyo track record in terms of what otiende osetimo at the time enyo obedo mjumbe, then he will have a very easy ride mondo nuo kendo kaka jaod bura mar Rarieda. An kaka ng'iyo Rarieda, he has worked otemo kar nyalo ne kaka mjumbe and institutionalize Rarieda in terms of kelo institutions to gimiyo structures mar Rarieda go mondo ti. But kura en another thing. So kajo Rarieda gocho gi dhoudi, then neto nyalo upset nikech Asembo nigi kura malach gi wards gi ariyogo. Bondo is given ochanda okanenga mochungo, obro bedo mjumbe ma Bondo. Wandai bro bedo mjumbe ma Ugunja. I don't really see any problem. Banka Jalango ok nie ng'wech mar laro kom ma game, okane gima nyalo thago Elisha bedo mjumbe ma game. Ugenya ayiera gi Agnes ni okane ng'ama dine chama mi ticket to do chako chando kendo David en ng'ama ne gichandre go 2017 men Christopher Karan. But kagi kelo ng'ama nyien ma koka dwa chako ng'eyo tiend David Ochieng, to Ochieng no be ng'ama tije tek. So I see a scenario ma Ochieng ma en party leader mar MDG pod dok bedo mjumbe ma Ugenya. And then that leaves me with Alego Usonga. Alego Usonga, if opinion polls manotim machiengi is anything to go by, to it means ne atandi nigi competition moro madwa bedo matight gi ng'ama nyogolo. To en competition matight mami atandi bedo gi support kwende mapek. It still goes again to watch mar margin. Atandi ka oyudo sir from southeast Alego, mamano is the largest ward in the entire Siaya County. Atandi oyudo sir from Siaya Township, which is the 3rd largest ward in Siaya County after Ugunja. Then Atandi oyudo sir in any one of the 6 wards ma Siaya, ma Alego Usonga. Then Atandi will have an early lead. Gokinyi mang'ich. Yeah, Alego Usonga. Then Atandi bro yombo gokinyi mang'ich. Ang'eyo nitie move mar ni mondo Atandi otim 1 term kaka Alego osebedo ni gidwaro ni ng'ato timo 1 term. That move idhiro motegna ahinya mondo mi oduog kendo jaod bura machon migosi Muluan mondo oduog kaka mjumbe. But Atandi bende is out to prove a point ni kitiyo ni jowu maber, and kaka ne wawacha nda agree gi Agnes ni ja Alego are very rational. Ni ka kitiyo ni jowu maber jothuru ok nyal ng'iyo wach mar ni kia 1 term tidhi 1 term tidhi, ginyalo nuoyi kendo mondo ichaki tini gi kendo. And I think that's what Atandi is out for. Ose prove mano no nyalo tiyo nigi. And aneno ni ndalo 4 modongi okane ka jo opponents mage nyalo